Jatend jotije ma pacho ka Joseph Kinyua ochwalo kuong'ruok mare e doho maduong' mogik bang' jakom mar duol matayo yiero kod kiewo e pacho ka IEBC Wafula Chebukati lieko ne Kinyua kod komiti machiwo paro ewi weche mag arita kwe ma pacho ka ne oluongo bura ka gidwaro rocho duoko mar yiero e kom mar jatend piny Kenya. Kinyua odagi moumo iye piny ni mano ok ne en ajenda mar romono. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E kuong'ruok mane ogo e kogno gi jagoro mongirore apis jatend piny Kenya Kennedy Kihara kod jatend jotije ma pacho ka Joseph Kinyua, duol mochung' ne weche mag arita ma pacho ka National Security Advisory Council owacho ni kit romo mane gibedogo gi jakom IEBC Wafula Chebukati ne en mar neno ni arita obedo makare kinde mane oganda jo Kenya rito lendo mar duoko mar laro kom tend piny Kenya. Kihara wacho ni tarik 15 dwe mar aboro higani notelo ne jodito mopogore opogore ma pacho ka kama oting'o jatend obila Hilary Mutyambai, Kennedy Ogeto kod Francis Ogola e romo mane gibedogo e kar kwano ombulu ma Bomas bang' chich gi kit chenro mane duol mar IEBC chiwo godo duoko mar tend piny Kenya. Chenro ma owacho ni koro ne yware mokalo kata obedo ni chike ma pacho ka omiyo IEBC ndalo 7 mar chiwo duokogo. Kinyua omedo ni tudruok gi Wafula Chebukati nobedo matek mokalo bang' temo chopo ire. Wach mane omiyo giwuok ng'any ng'any ma dhi rado kode e kar bago romo ma Bomas mondo mi gigol pachgi e weche mane gichichgo. Bende owacho ni duol marango weche mag arita ni kod tich mar neno ni oganda jo Kenya obedo kod kwe kendo ni arita kwe obedo makare e kindego mag yiero kendo ni mae thorro mar wach mane gidhi goyo mbaka gi jakom IEBC Wafula Chebukati. Kinyua olero ni rocho chenro mag golo duokogo ne ok en achiel kuom ajenda mane gidhi goye mbaka kokwero wach ma Chebukati lieko ni jotelogo ne dwaro duol mar IEBC oyiengre nyakonchiel kendo oland duokogo ataro mar dwach oganda jo Kenya. E romo maggi, Kinyua wacho ni ne giwinjo luoro mar IEBC e wi weche mag arita kwe kendo sirikal noketo kenge motegno mag neno ni obila oketi moromo e gwenge ma pacho ka kendo jiwo josiasa mondo mi oket johera maggi kod horruok. Jo-Kenya koro rito ng'e adiera mar wach e doho mamalo mogik ma pacho ka madhi kolo ineno ma opedhi e nyime e wi kaka weche nobedo e yiero mokalo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.